mokonjo network mari lalnwa matin kanyo musainya. Peter Lizadwa ni ijiwe kama okaneno penjo malich ahinya to kwayo ma ji kwayo ni mede uru yaro badu ng'eyo ni podo pok obudho ahinya nyaka nuchak chenro ni. Ni wacho kanyo ni 2023 muchake. Un gi higni 2 kende. To higni 2 gi wan gi wards mara laona kimedo masia 30, Kisumu 35, Homa Bay 40, 80 plus 30 mano 110. Kija kimedo 35, 145. Makaluo mangima. Wards gite. Usewuothe wards adi? Atimo mos kuom jogo mawacho samoro ni PS Raymond Omolo through program ne mar Widows Empowerment Program pok owuothe gwengegi. Mana kaka nanyisi cha, Widows Empowerment Program osewuothe wards duto te mag Luo Nyanza. 146 or 45 wards te at least wasenyono mwa impact ngima mag grube mag monliete kuonde weko. Grube mag monliete ng'eng. Mano kore samoro gwenyruok manyalo bedo. Samoro kata kaka jarangwe wacho. Winjo ka wacho Roslida ko chiacha dong ni rangwe. To kanyo manyisi ni wagero ot ne mama Roslida. Ma kendo ter nyaka sajari mod ogerne nyaka tangi. Samoro ene game east ward. Koro mane manyalo pogore. But wards duto te wasedhi samoro edo ka ward no ko samoro ne wadhi sub location mopogore gi samoro ng'ato nitiere. Koro mane manyalo kelo gwenyruok. But wasedhi gi nego ete. Akwayo jok man gi kwayo gi. Mana kaka na wacho cha, inyalo chwalo king'eyo group mar monliete tinyalo oro. Wantiere gi kaka na wacho wantiere gi social media handles wa, wantiere gi Widows in Facebook